kanyakla kod migao mar thieth mar mondo mi gitwage. Mano bende madwaro ni mar mondo mi wachak godo. Okinda kwachako gi ng'anyo mag lakteche ma bende osebedo ka dhi nyime. Geno mara ni ng'anyo ma kama isebedo ka iluwe. Sani en thuolo mar juma achiel. Jotuo ni kama tek, lakteche bende buono ni ok gidhi e ute mag thieth. Nyaka piny owacho chope dwaro margi. Ingeni Sharon, asante sana. Mokwongo ng'eni health and devolve. En tich ma county governments ematie. To kane uche wachako decentralized system of government, the biggest investment ma piny and county government. Tiende ni koponi neno jatend tije mar Felix Kosgei oluongo dakteche. Gisi nitie yom Council of Governors. I feel ni Council of Governors, head of Council of Governors chair, Mama Anwaiguru, owuog oko mondo gimany amicable solution nikech ng'at ma inyore is a commoner en japiny machulo osuru. En ochulo osuru to nosechulo. Koro yudo ka kanyo mantie yong. I feel ni koponi ing'eni makosa manodwa bedo chien kanyo gima anything to do with health, education, mogik mano konego bede county government. Egin ni yudo ka the previous regime ne dwa temo gole to duoke national government to ji nogo uri. Health kodhi national government tineno ka problems yok nyal bedo nikech nitie nyau. Ok en strike no ken mokwongo bede sirkal ma wan go sani ni. And it has been there before. Mangisi the amicable solution onego bed ni koponu nyalo golo health to waduoke in national government. Nikech kata mana yudo ka sani the Mama Anwaiguru ma is the chair of Council of Governors. Onge gimosewacho ma is so concrete manyalo duoko doctors e tijegi. Nikech juma ni waneno ka lakteche mago riwruoge gi mano mar KMPD noromo koda migao mochung' weche mag thieth. Tineno ka twak no kodhi makare. Okodhi makare. To kama